MCA lalgo. To kibedo gi nyithindo gi piny, to identify ni to shida mane mukale. Ang'o munyalo timo manyalo keti busy kaka in ng'ane. Ang'o minyalo timo e odiechiengi ma pile pile. Momiyo ka romb siasa oyudore, tinyalo tamori mokidhi kucho. Mage discussions monego wabede. To mar ariyo, ojendewa. King'eni okidwa buch ng'ane, Otieno ochung'e gweng'u. To okidwa buch Otieno. Onge tiende mondo iwedhi e buch Otieno nikech support Anyango. Iwinjo? Inyalo timo niya, iwedhi Otieno, tirito maru, ka Anyango cha oluongo maru, tidhi e maru. Apani mano e yo makende, mwanyalo bedo godo gi twak, nikech ka Kenya odhi e situation kata kwa gike level makoro kaka gwenge moko kaka iti nitieka, to wan marach. Kikwa lose our nation because of things ma wanyalo solve. To joma cause chaos gi mokwongo kata mitiyo godo en rawere kaka wan. Koro onengo wapenjire kaka rawere, to kwa ketho Kenya ka, to wadhi kanye. Mane penjo maliwa ahinya nikech iwacho ni Kenya ka ma e pinywa, nikech kwang'iyo kata piny mar Kenya kinde mathoth iwacho ni wan e piny ma kata king'iyo e yor demokrasia, king'iyo constitution marwa wan mbele ahinya molewo pinje mamoko, ma seche ma waneno ka weche makamagi timore. To bende ang'eni kata pinje mamoko ma seche moko wan e role model margi, nyalo bedo ni penjore ni yawa to koro role model wani to timore e yo machalo nade, winjo be ni ithiro gigi e yo makare ahinya. Naomi yiena mar mondo mi arwaki etwa ka luwore kod report mano mar Kofi Annan ma koro yango ni lweny nyalo bedo. In korka kori kiwinje ti winje yo machalo nade, kata kamani ng'isa ni mak na paro no matin mondi wakaw yo madundo gi sani ka waduogo to wadhi mbele kod twak, kik idhi mabor. Evidence iko kwa karatasi tangu Raila kufe, kusema ukweli hata paka saa hii menye unaona mimi sijaridhika Raila hayuko. Lakini mimi mwenyewe natamani niende nisimame kwa matanga ya Raila, mimi mwenyewe nilie. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ichlachok duong dot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromo niti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjukira jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa no mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma on koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode, puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabalakwasera jambu owarga chi. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. An Pamela. An jaodi. Jaoda. Aneno ka pasani osechako wilo wiu. Ter mzigo ni kumanyisi no. Kichopo kanyo gidhi midao. Cash. Simple. Dwe chadi. Dwe chauchi. Meisengise. O development moro timi turuka. Une mabiro dongo. Nyithiwe mabiro tie gigi.
Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Mugejo ang'ang'isi nwa kawo mana yueyo madundo kaito bobedo ka waduogo e twaka mar mondo mi watwak otudore koda kedo gi lwenya e yiero mano kotudore koda wanyalo wacho ni en nonro kata report ma yando gol kod riwruok mano mar Kofi Annan Foundation mano yango ni piny Kenya en achiel kuom pinje ma lwenya nyalo bedo e higa mar 2027 mano toka yiero. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kai kod yawuoto nagi kachiela kod nyo nagi ka wendo na machielo mano Adrian Oluoch Okil bende osedonjo e twak okinyi makauno machigne nya Adrian e twak marwa okinyi makawuono. Kata kamano we mar mondo me wadhi mbele kod twak Naomi ang'isi ni mak paro moro kanyo e kinde makoro na penji ni in kiwinjo nonro kata report makama kowuoke bende nitiere kako mi wasiwasi moro kose kiwinje tango maringe pachi Naomi. Okay, kamano nonro no kawinjo Kofi Annan Foundation manyocho golo report ni Kenya ntiyo ng'ala mar 84% at risk mar kero tulo election mabiro next year 2027. Mano gima kiwinjo at personal level nyakiluor niwach wang'eyo ni tulo gi gikelo gik mang'eny, gikelo lwenje kendo ji gore to kendo ngima mang'eny ji wito, mwandu mang'eny be lal. Koro an awinjo ka gino en gima keto chunya bet moluor kabisa niwach ang'eyo ni ka koro chakre gi sani kod kata last week ane waneno ka tulo go osechako bet rowere be itiyo godo marach matiende ni kitambo chop next year kanyo ka yiero maduong' biro diketo wa kuma rach kabisa. Ka sani Kofi Annan Foundation wacho ni wan at 84% risk mar bete tulo to pod wan gi 1 year and some months mondo kore ka wachop kuma wadhi time yiero maduong'. Koro mano gima ka winjo to miya luoro kabisa nikech ngima ji mang'eny dhi wito ngima gi kalure kod tulo gi kaka rowere bende itiyo godo marach, mwandu mang'eny be dhi lal. Then jomoko be ong'eyo ni tulo gi dhi kel kalure ni jomoko ok oyie kuom put mano matayo chenro mag yiero mano IEBC. Mano be miyo kumibete iwinjo kiluor nikech ikia ni gidhi lando jomage mok dwa ni ng'ane mondo landi to mano keto wa kuma wabet ni waluor kendo one at high risk ni tulo nyalo wuok. Korka kod Elisha in karwaki e twaka report makamae nogole manochie dwe mar 6 higani mar 2026 kiwinje to inodonjo ni eyo machalo nade nikech adiera kwaneno lwenje mosebedo kata kaluore koda kaka itiyo kod kweth moro e ketho romo mano mar kweth machielo kosebedo makare ahinya kendo aneno ka monj makamago mosechakore gi sani koro miyo kata jomoko bende wito ngimagi kuom ranyisi gima notimore e kaunti ma Kisumu mano juma mokalo en gina makoro weyo familia moro kanitiere kod kuyo kaachiel kod lit ka winjo weche makamagi to podi wachomo yiero odonjo ni eyo machalo nade Elisha. Erokamano Joyce. An report Kofi Annan Foundation ni okobwoga kata matin. Okobwogi nang'o? Nikech number 1 Kenya is a sovereign nation. Number 2 wantiere gi independent institutions ma oketgi mar cab gimoro amora manyalo biro. Number 1 wantiere kod IEBC mabro conduct free and fair election. Wantiere gi police service mabe onego bedni gi understand ni gin police service ok gin police force. Nikech chon ne wan gi police force. In fact ojende ma wadhige ng'anyo mang'eny gi ka en chon cha dikoro gi lala mabe ok yud kuma gintie. Sani kata king'iyo kata ka police temo tiyo gi force tiyudo ka force gi chak gi reduce not like kaka ne ntie chon. Ing'eni gima jowa kwachi
ni nonego gidoge archives ging'i sama ni fight for this constitution makawuono inyalo winjo ka ng'ato kuot ni article 35 of the constitution oyiena mondo adhi e ng'anyo. Nonego ging'i ni to sama ni gorruok mondo kel katiba ni ne piny chal nade, ji adi mane owito ngimagi nikech katiba ni, ji adi mane onega nege streets kata mane moko lal nyaka kawuono pok owinjo umbgi nikech katiba ni. Omiyo report manogol gi Kofi Annan Foundation en mana gima miyowa onego yani osetnwa pa nonego ben watimo ma o remind wa onego ben watimo ma onego ben watimo ma onego ben watimo ma before election. In fact gini ok onego mi jo Kenya luoro kata matin nikech king'iyo wantiere gi the government ma is in place kendo gitiyo tijgi. Kidhi e interior wantiere kod CS Murkomen, wantiere kod PS mabe tiyo tije kako winjore PS Omolo. Koro report ni anena gima miyo wa warning ni probability marwa mar bede lwen chal kama. Koro ka wa enforce the wamiyo power institutions monego beni gore mondo kel kue Kenya, to wadhi timo wadhi wuok e lweny ni. Namba 2, ojende wa be onego we gini agoga pile apani wasewacho kodi kama ng'eny. Siasa mar gonya mar usangwenya mae siasa makelo problem nikech ojano betot ok odwa dhi tich. Odwa no yude mayom. Odwa ni kawuono ojano bet ot ok odwa dhi tich kose tije e maonge nikech rawere bende osebedo ka ywak ni tije e maonge. Anagombo mar mondo mi adhi e tich to tijno e maonge. Joyce Akoni. Serikal kawuono biro gi gimoro ni nyota. Nyota empower youths. Wantiere gi youths adek mang'eyo. Makparono gi kanyo matin. Microphone intiere kod shida matin wadwa mar mondo mi walose. Agoyo mos ahinya. Angi kwanye gi kanyo. Kimwacho ni serikal nitiere kod chenro mar konyo rawere. Yiena mar mondo mi arwak Adrian. Adrian in korka kori. Ka iwinjo Adrian ka rwaki etwaka. In korka kori iparo ni report makama. Iwinjo kanyo ka abok wacho ni enokomiye wasi moro. Kalure ni gin mana gik ma oket ni wanyalo ikore mar mondo mi wageng gima kama. Enena chich moro ma osewachi. In korka kori inene nango Adrian. An report ni taluor. Lakini okaluor sana. Nikech nyakwa blame government marwa kuom gima timre sani. King'iyo report ni mar Kofi Annan Foundation nyaki penjri jogino gitimo nade magichopo ni wan gi warning mar 2027 election ni nitiere jok moko madhi gore. Nitiere gik moko manosetimre Kenya kae mamiyowa ni nitiere gik moko manyalo timore dong. Koro wang'i mana government marwa. Nitiere issue mar goonism manie country marwa. In fact, king'iyo report no, goonism en indication moro maduong' manyalo bedo kod violence in 2027. Koro goonism no king'iyo, goonism no wuok kanye. Oko wuok e position, oko wuok ni jo Kenya, en mana government kende. Ang'o momiseyo serikal ni ema nyayo wechego mag goonism kata joma itiyo godo e monjo rombe mag siasa kata kelo tule siasa? En serikal nikech ka penji Joyce sani. Nyisa ni nitiere incident moro ma je opposition ose yudre kod goons kata chiel onge. Incident goon mane timre ok wanyal wacho nikech seyo be nitiere nikech adiera Adrian ka wang'eyo jogo manitiere serikal bende seyo jogo manitiere kweth mag pingo piny owacho ni gine masche moko gi haya goons mag giwegi mondo bi oketro be adiera nitiere kanye. Onge kata chieng machiel mibiro kae to you've reported that ntiere opposition leader kata chiel mosebiro kod goons to goyo ji. Onge kata chiel. En mana government. Wadhie Kisumu goons incident manotimre kod Ososi, Senator Ososi. Nen ng'a? Nen Raymond Omolo. Mano seyo. In gi evidence. Mano ken seyo. Ng'ato to winjo bende in gi evidence e kalatas. Miwacho ni ero wanyalo seyo ng'ani ni ene mano kelo goons makama. Mano oken seyo. Mano oken seyo. To kik iluong nying ng'ato kionge evidence. Adhi luongo nying ng'ano. Oken seyo nikech nitiere patterns moro mwaseng'iyo e media.
king'iyo Raymond Omolo nitiere jok moko manonenre e mall no kod CCTV kamera kane goyo osotsi to jogi nwasenenre kod PS Raymond Omolo. Mano inyalo wacho ni en allegations kende? No. Mano pattern mar jok. Brother na is very angry. Angeni embele maka paro gi kanya dhi mi thuolo Elisha wo tiek monde. But Gunism an issue achiel ma Kofi Annan pointed out a report no. Another issue in political indoctrination mar tribalism. I know that is a very big term in English, but issue mar political indoctrination. Kidhiyo Nyanza sani, ndiere leaders moko kaka Mbadi komako microphone ni kamae. Gimonyalo wacho ni en okuyu rach. Other leaders mar joluo kata joluo kae, especially young people who should be even ashamed of themselves. Sani, the only discussion magitimo is social media margi en ni okuyu rach. Matene ni itemo wacho na kweda mag dhoudi bende moko kuom gigo manyalo nyayo lweny e higa mar 2027. Mano tadier. Koro pattern gi nitiere pattern moro ma wuok kuom government. Emomiyo report ni no wuogo koto giwacho ni violence nyalo timre e 2027. Koro gik moko kaka violence okapar ni en citizens emadua gore. In fact kata 2027 ka violence dhitie to okdhi bedo ni en okuyu kod joluo. Odhi bedo kuom goons mar government and citizens of Kenya. Mano gima wacho. Elisha Boka ngisi ni mak paro moro we Elisha Boka tiek mondi. Kapoka kawe kama we duok kijana ni pi. Ido duok Edran mondi. Number 1 gima nyaki ng'e ni PS Omolo miluongo nyinge ni is a public servant. NPS mar security. Kinene ka en gi bwana ni does not mean ni mago siepe ge oro dhi otim gun. Much of this government isomo constitution article 35 wacho ni onego ben inyalo dhi any government office to demand for an information. What evidence do you have ni jok mane ni gi Raymond Omolo gi gin mna goons? Samoro they went to confirm kata ne gidwaro gimoro from PS. That's number 1. Number 2, awinjo kumiwuoye nyisa ni in opposition. Koro ka in opposition, I want to tell you ni jo opposition gi onego nyiswa niya every violence kosebedo kamora mora, they are the first people maluongo nying goons. Gisomogi. Gin nying goons gi gigolo gi kune. How do they know them? To ka ging'egi, to ere information nikech jougo claim ni gin lawyers. Awakili ang'eyo ni ndiko case mako yudo wakate to tero wa court. Okiterwa court of the public opinion. Nyiso nango un team use fail. To adwa koni kama. Muluor wakili James Boboreng nyocho wacho wach moro ni gibiro ng'eyo ni gimbe gin goons. He said it publicly. Nyiso nango is not but just a moment. No. I gave you your time. Nyisi gimoro adier Joyce. Kata constitution marwa wan gi right mar self defense. Jo Olkalao sani election mar manotimre Olkalao. Only reason Samuel Olsami got to win that election and nikech goons manedua chando jo Olkalao people exercise their own right to self defense. So ntiere right moro ma wantiere e code constitution maro ni nyaki exercise right mar self defense. Onge shida mar statements mar babu ka wacho no siep na nenia. Number 1, jougi emma are known for championing for goons. Number 2, Winimondi, they are the first people manyo kongo claim ni pok gineno ga joluo ka dhegi gimiluongo na sere lweny. How did they know? Nyiso nango ingeni politics kantie gimiluongo ne reverse psychology. You fight ngani kare ngani emi fight. Ingeni ngato no wacho no kwara no wacho ni en ka yo wang mondo chiegi ong'e ni yo wang to pado nyathi matek to send a message. It means ni jougi send a message. But I want to tell you Nikawa the election, despite the Kofi Annan Foundation report, adwa na confirm ne jo Kenya ni onge luoro maniti nikech wan gi a working government, wan gi institutions ma very soon biro cab
lweny madhi wuok election mwabiro kendo election mabiro ni dhi bedo free and fair. Remember ni wan gi new IBC in place manyocho bedo constituted. This IBC no bedo constituted ka opposition kelo joggi, government okelo joggi as per the constitution of Kenya mapani samoro king'eyo kora nyisi kes samiloso IBC nitiere namba ma the church golo, opposition golo, serikal golo. Then ka gisegolo tiketo get together. And Kofi Annan no propose nwa gi ilongo ni Condoleezza Rice gini sama ne gibiro ni IBC onego bed in place a year to election. Sani wadhi almost a year to election. Preparation is ongoing. Ni neno ka gitimo election mar ol kalao. Ma giwacho ni it is free and fair. Oyombi nyaka serikal ng'at gi oyombi to jowa to claim ni IBC masani dhi kwalo kura ne ngawa ne ker to machacha ker nyutiyo gi pesa. In fact UDA not ker, UDA as a party notiyo gi pesa ol kalao kabisa to ne gigo bad gi piny magwacho ni election ni oyombwa waloko lwetwa warito kendo election machielo. Koro report ni en mana warning Joyce manyiso wani waikre kik wakele lweny, but wan gi democratic institutions ma onego beni wa champion. But mogik mondo awene ng'ama chielo en niya youths wa owe siasa mar gonya. Gimomiyo awacho gini, siasa mar gonya ema dhi kelo lweny e Nyanza kata dhi kelo lweny e Kenya mzima. Kama wacho ni youths ok dwa tich, wantiere gi nyota, president is giving out an gi youths adek magin sama nomigi nyota. Achiel okawo pesa no oidho go ndege odhi e rally mar Linda Mwananchi Kisumu. Omiye pesa mar ya ohala en oidho go ndege odhi go kanye odhi ge Linda Mwananchi kuma onge gimudhi duoge go. Mar ariyo en omiye pesa ni kar mondo yaw go ande en odhi onyiew go suit. Iwinjo? Mar adek man go en onyiew omiye pesa ni en odhi moro jie ba. To nitiere kijende be mang'eyo ariyo. En kaka nomiye pesa ni odhi to kao pesa ni to chiwo e company mar Muindi to miye machine mar car wash. Is now in business. And remember ni constitution ma Kenya be okwach ni serikal ema nyaka miwa tich. En mana no wacho ni serikal nyaka ket ayanga environment mar ojende mondo prevail ang'owa e tijegi. Koro ojende wa be nyaka we siasa mar gonya. Kwa we siasa mar gonya pare ni ja siasa mwaringe tokeni nigi nyithinde. Nyathine pok oketo mbele mondo dhi ogore. Kata in kichung to kinyok do yiene nyathine mondo ringe toki. To in tidwa ringe toke mondo idhi negji. Jothurwa wa engage government kata wa engage the person manyalo konyowa constructively mondo gikelnwa development, ging'i kaka ginyalo empower wa giketnwa alwora maber mondo watimo. Mano bende makelo e penjo machielo adwa nachako kod Judy. Ang'e ni Jevin kachiel kod Naomi bende nitiere kod wach madwaro medo kodore kod kaka twak dhi mbele. Wanyalo penjore ni tang'o ma seche moko thoro kelo lweny lweny tok yiero e pacho kata lwenje e kinde mag yiero, bed kinde mag kisera mar ombulu kata kinde makoro wachomo mar mondo mi wadhi e debe kata tok yiero kaka kinde mosebedo kwan nok chien. Ang'o makelo gigi ma sani koro sa osechopo mwinjo be ni migepe ma Elisha wacho winjo be ni koro beda kicha mar mondo mi gine ni gigeng'o kata githiro gigo makelo lwenje makamago. Judy. Gima kelo lweny namba achiel en ni gini ne onego bed marwa. Ang'o momiyo gikawo. Then kwasetieko ni mano onego bed marwa, ang'o momiyo gikawo. Waduogo chakwa kendo wachako wach mar ni ng'ane motimo. Koro wasiemore koni to wasiemore kocha. To the fact that nitie ng'at achiel madhi nyisi ni jogi mantiere gi guns to jogi ema nomiyo ng'ane onegi. Once Mosainya Judy makna parono gi kanyo matini ngisani gi ethuolo ni jatend duond bura mano mar DCP Rigathi Gachagua loso wawinja ne kako loso ka entiere Nyaururu. People are resolute that they will not vote for this rogue administration again. But they have one fear. Their fear is not that he'll win. They know he can lose. Their fear is that when William Ruto loses, he will refuse to accept it and steal the election. He'll use stolen money he is accumulating and the capacity for violence he is building up to take the victory by force. As we went to this by-election, the people of Kalau were keenly aware that this was more than a member of parliament. It was a dress rehearsal for 2027. William Ruto was going to pilot his strategy
to steer the general election. He wanted to test his capacity to steer the general election. It was hence incumbent upon us also to have our pilot on our strategy and capacity to counter his designs, which we now have established. Even if he changes a single dot, we have the web. The great people of Kalau have a national responsibility to create the template that all of Kenya will follow to defend their win. The results are in, and Kalau has delivered. William Ruto flooded Kalau constituency with obscene amounts of money. Kenya shillings 14 billion in projects over 3 months. 1.1 billion Kenya shillings directly in cash. He stripped mattresses from hospital wards to donate. He brought gas cylinders and even speedboats in dams where there is no fish or fingerlings. In full view of the country, William Ruto shamelessly tried to bribe the voters. The people stood their ground and said no. I now want to confirm to the people of Kenya, dirty money cannot alter the fate of William Ruto in 2027. William Ruto sent the entire state machinery to Kalau. Cabinet ministers, principal secretaries, the government officials were more than the voters, to campaign and camped in Kalau for 3 months, bribing people and promising projects. Members of parliament were all over Kalau with sacks of money. The IBC commissioners, the ones meant to guard our election, violated electoral laws with impunity. In full view of the country, William Ruto misused state resources to project power and manipulate the people of Kalau. The people stood their ground and refused to be deceived. The supposed deep state and system cannot alter the fate of William Ruto in 2027. William Ruto brought violence and intimidation. He had one constituency with 2 Nyakwara Mugejuanga nitiere ng'ikruok matin e yor tudruok kanyo e kinde ma jatend duond bura mano mar DCP Rigathi Gachagua oloso ka intiere gwengo mago mag Nyahururu tok duond bura mano mar DCP yudo loch e ng'welaro kom od bura ma Olkalau kalore ni jachunga mano mar Olkalau ema IEBC ne olando kaka jaloch. Wadoga ne kuro wawinjane kaka oloso. In hoods. I want to confirm to the people of Kenya that violence and intimidation cannot alter the fate of William Ruto in 2027. To the people who fear William Ruto's ruthless nature and what he is capable of, I ask them to be at ease. The great people of Kalau have taken the frustrations of millions of Kenyans and given them a voice. As we stand here, just over a year to the general election, it is now clear beyond reasonable doubt that none of Ruto's dirty money, none of his capacity for violence can stand the test of a determined electorate. All power belongs to the people of Kenya, and their will reigns supreme. William Ruto, you have turned Kenya into heaven for wanton theft to raise funds to buy your re-election. You have turned our country into a playground for goons and death squads to intimidate Kenyans into compliance for your election. Through Kalau, the people of Kenya have given you their reply. Here, but no further. William Ruto, today marks the beginning of your retreat, and it is a journey with only one destination, one term. Yesterday was a tipping point for this country. The residents of Kalau came out in overwhelming numbers to make their voice heard. We owe them our deepest gratitude for their dedication, their commitment, and above all, their resilience.
However, we cannot celebrate this outcome without fully addressing the circumstances under which the election took place. The impunity of the government must be named and it must be condemned. Violence was the order of the day. For avoidance of doubt, the violence was perpetrated entirely by the state. Photos and videos of masked armed men terrorizing voters are now in public record. This was Nairobi Sierra, the very death squad responsible for abductions of Gen Zs. The same squad that has been attacking churches across the country. Yesterday, this squad, together with goons and plainclothes police officers, stormed polling stations in a coordinated attempt to disrupt the counting. Amid the chaos of tear gas and gunfire, they intended to overturn the will of the people. The 2,000 police officers deployed under the pretense of keeping order and preventing violence stood idly by and did nothing to intervene. It was the ordinary people who stood strong. Unarmed and unprotected, they held the line against men with guns and defended their polling stations. We must commend the people of Olokalau. They refused to back down in the face of terrible and extreme violence. History will remember their courage. However, this courage came at a devastating cost. It is with profound sorrow that I must inform the people of Kenya that this violence claimed a life. James Muigai of Vihota Village, Mbaka Ward, was shot and killed by the policemen sent by William Ruto. William Ruto managed to kill 20 people are in hospital with gunshot wounds and head injuries after being attacked with truncheons by the killer police squad sent by William Ruto. I must say that we are shocked that William Ruto sent policemen to kill people, to maim them. But he did the worst that cannot be forgiven by our people. These rogue policemen raped our women, elderly women, middle-aged women, and young girls. So far, 68 women have reported to us that they were raped by the hooded thugs sent by William Ruto. Yet they cannot report the attacks to the police because they were raped by the policemen. I want to say, William Ruto, you have crossed the red line. Raping our women is unforgivable. And you shall pay for it. Yes. You shall pay for it. Yes. And as they raped the women, they maimed them, telling them that they must know that William Ruto is the president of Kenya. And they can do whatever they want and nobody will take them anywhere. Given this tragedy, there must be accountability. It would be inexcusable not to call out the people responsible for this. It is important for the people of Kenya to know exactly who give these orders. The architects of this bloodshed should not be allowed to continue to hide in the shadows. The killer gangs were authorized by Kipchumba Murkomen, the Minister for Goonism and extrajudicial killing in Kenya. These police units operated in Olokau yesterday. There were 3 groups. One was commanded by Madeira Member of Parliament Eric Wamumbi and his wife Betty Maina, the women rep for Muranga. The second squad was commanded and taking orders from one Dennis Itubi. The third group was taking orders from Charles Karondo, the board chairman of the Communications Authority. The goons terrorizing the constituencies were coordinated by Nakuru Town East Member of Parliament David Gikaria, Kiambu County Women's Representative Anu Amurada, the Nyandarua County Women Representative Faith Gitau, Kiamba Member of Parliament John Kawanjiku, nominated MP Sabina Chege, Bahati Member of Parliament Irene Joki, and Bere North MP Mr. Wamudende. The financing of all the violence that took place in Olokalau was coordinated by Kimani Ichung'wa, who was collecting money from William Ruto and giving the money to the teams on the ground. All of it was done under the express authority of William Ruto, who was giving the money and who okayed the attacks
on the population and the raping of women, and with the operational support of Kipchumba Murkomen. So when Murkomen promises an investigation into men wielding weapons that only the police has access to, you ask yourself, how stupid does he think Kenyans are? He wants us to believe automatic rifles paraded openly in a constituency packed with 2,000 police officers went unnoticed by security agencies for over 12 hours. It is insulting that he thinks anyone can believe that. If Murkomen has called for an investigation, he must call for an investigation into his own person, because he is the one who authorized these attacks in Olkalau. As we speak, the DCI Olkalau arrested our young people, the Gen Zs, on trumped-up charges. Some have been taken to court, and others are reported missing. We go on to call upon the immediate release of all young people arrested yesterday by the DCIO, Olkalau. Those young people are innocent. They must be allowed to go home. It can also not be unnoticed that the IBC have yet to condemn the violence witnessed. Just as they were silent on the bribery and even making excuses for state throughout the electoral period, they have said nothing about the violent attacks on polling stations. While the returning officers, the presiding officers, and the clerks did a commendable professional job, the commissioners have proven they cannot be trusted. They could not have been more blatant in showing they are entirely in the state's pocket. These things were plain for all to see, even as they pretended to be blind at it. In light of the open brutality witnessed yesterday and the complicity of IBC commissioners, we must confront the uncomfortable reality that 2027 will be a violent election and could give room to anarchy and civil unrest. Thankfully, the people of Olkalau have given the template for what must be done. When the people stand resolute, the state cannot change the result. Violence from police and goons cannot change the result. A compromised IBC cannot change the result. However far this administration is willing to go, however dark its schemes, Olkalau has proven one thing beyond doubt. They cannot overpower all of us, and they cannot overturn the will of the people. Now, we must now chart the way forward to the next election. I want to admit and acknowledge that I, Rigathi Gachagua, and the people of Mount Kenya are to a huge extent responsible for the mess we are in as a country. We handed this administration nearly half the votes that brought it into power. Our fellow Kenyans, we are sorry. We are keenly aware that we made a fatal mistake, and we are all living with its consequences. That being said, we are committed and working hard to correct that situation. William Ruto came to power with 7.1 million votes across the country. Mount Kenya is working hard to mobilize and deliver at least 7.1 million votes in 2027 on our own, so that we can wash away the sin we imposed on the Republic in its entirety. We are calling to the rest of the country to join us and add to that number to ensure a victory so overwhelming and definitive that it will serve as a message to every future administration. A reminder that ultimately leaders serve at the will of the people of Kenya. As a party, DCP is gearing up for the days to come. History has shown us that Mount Kenya's political direction is determined in a by-election preceding the general election. TNA came into power in 2012 in the Kagema by-election. UDA became the party of choice in 2021 after by-elections in Rurii and Kiambaa by-election. DCP has now delivered its first-born member of parliament in Olkalau, and DCP today is a party of choice in the mountain. DCP is 1 year old with one member of parliament of Olkalau, one MCA in Narok Town Ward, Narok County, one MCA in Kisa East, Kakamega County, and Kariobangi Ward in Nairobi County. We are a national party and it is our intention to field candidates in all 47 counties for gubernatorial, senatorial, National Assembly, and County Assembly seats. In accordance with our strategic plan, we have set up
necessary machinery and blueprints to secure a minimum of 20 governors, a minimum of 20 senators, a minimum of 145 members of the National Assembly, and a minimum of 720 members of the county assembly across the country. To any aspirant considering DCP, come forward today. We give you our word that our nominations will be free, fair, and credible. Part of the popularity of Sammy Douglas Waweru Kamau as the DCP candidate was the credibility of the nominations DCP ran for the Olkalau by-election. That standard is not a one-time event. It is our foundation, and we will not lower it. For the avoidance of doubt, this by-election marks the death of UDA in this region. William Ruto knows it, and we are aware he is already scheming. He intends to introduce different colored wheelbarrows to accommodate his allies, who now know they cannot survive with the UDA in the upcoming by-election. But we are watching him. We are aware of a small wheelbarrow coming up in Muranga. We'll announce it and shout about it when it is done. We also know that he intends to introduce small presidential candidates in the mountain to divide the mountain vote. We shall call them out when he unleashes them. These are people who work with him at night and pretend to be against him during the day. As you have seen in Olkalau, the people are nobody's fool. He cannot trick them again. William Ruto, you tricked the people of the mountain with the Bible. Your time is up. Your strength was deception and conmanship. The people have known you. You have now changed tactic from deceiving people with the Bible, with the projects and money. The people know you. You cannot cheat people the second time. Once beaten, twice shy. Finally, I want to give thanks. First, I want to thank Almighty God. Against overwhelming odds, against billions in bribes, against a squad of killers, against the full weight of a compromised IBC, God came through for us. This victory do not belong to us. We give glory to God. Amen. As is written in 1 Samuel, chapter 17, verse 45 to 47, and I read in quote, David said to the Philistine, you come against me with sword and spear and javelin, but I come against you with the name of the Lord Almighty, Amen. The God of the armies of Israel, whom you have defied. Yes. This day the Lord will deliver you into my hands, yes. And I will strike you down and cut off your hand. Yes. This very day, I'll give the carcasses of the Philistine army to the birds and the wild animals, and the whole world will know that there is a God in Israel. Amen. All those gathered here will know that it is not by sword or spear that the Lord saves, for the battle is the Lord's, and he'll give all of you into our hands. Close quote. The sword, the spear, and the javelin of William Ruto could not stand against those who came in the name of the Lord Almighty. I give thanks to our candidate Sammy Douglas Waweru Kamau. He ran a commendable campaign that this country will remember for a long time. We are proud of what he has accomplished here, not just for Olkalau, but for the people of Kenya. Now that the real work begins, serve this constituency with everything you have. Honor the trust the people have placed in you. I must say that history is very kind to this young man. This young man ran in 2022 and became a credible second. William Ruto took him in circles and promised him a job for 1 year. When I realized William Ruto was calling him, I gave him a job at the office of the Deputy President to come and help me serve the people of Kenya, and he served with me for 8 months. When William Ruto hounded me out of office and the fake Deputy President took over, he sacked this young man and sent him home jobless. Today, God and the people of Olkalau have given him a job. So, Bwana fake Deputy President, this young man you sent back to the village has been sent back to the capital city by the people of Olkalau. And the beauty of it, he'll be in parliament a few meters from where you sit. You must be very embarrassed.
I saw you trying to congratulate him. That is fake. You sacked this man. You made him jobless and sent him back home. Why are you pretending to congratulate him? Your congratulation is as fake as your fakeness as a deputy president. Yeah. To Samuel Muchina, you considered with grace, and we appreciate it. We want to assure you, Muchina, you are our son. The 5,000 votes you received were yours, not Ruto's or for UDA. Yes. Indeed, I must say, Muchina was not rejected because he's a bad leader. It was associated with William Ruto. That is why in his polling station, he could only get 44 votes. People who know him, people who love him, people who would have wanted to vote for him, but by associating with William Ruto, he could only get 44 votes. He could not even put the image of William Ruto on his poster. All the people who were campaigning for Muchina, nobody could mention William Ruto. So, Muchina, please listen to the people. Come back home where you belong. Come back to your people. You are our son. We still love you. The people of Olakalau did not reject you because you are bad or you are incapable. They rejected you because of your association. To John Meadow and Wanjiku Muhea, the gallant soldiers of our community, thank you for great leadership and extraordinary work. 2 years ago, I committed publicly to mentoring the next generation of leadership. I deliberately kept of this campaign to see whether my mentees have come of age. Yes. And I did ask Senator John Meadow and Wanjiku Muhea to lead the campaign. Many times they called me to come and join the campaign. But I wanted to give them the real tests of leadership. Amen. I wanted to see whether they have the mettle, whether they have what it takes to provide leadership. I want to confirm today that John Meadow has come of age. Amen. And he can be trusted, not just to lead this community of mine, but Kenya as well. I want to confirm that Wanjiku Muhea is now a coveted daughter of the mountain. Yes. She is a gracious daughter and we'll take care of her. Yeah. She gave motherly guidance to the campaign. Amen. She was harassed by police. She was harassed by DCI. She was harassed by IBC, but she stood strong. Amen. Honorable Wanjiku Muhea, our daughter of the mountain, we are very happy with you. I want to say, finally, that there is no leadership vacuum in this region, and there will never be. Yes. I am very deliberate. I have a team of young leaders in every county, our 11 counties, that are mentoring. The 2 in this county have delivered. The others will deliver. Yes. I want our people to know that I'm one leader who must mentor young leaders and have a succession plan for our community. Never again shall this community find itself in the awkward position we found ourselves in 2022 with no leader who has been mentored. I'm going to mentor many great leaders, prepare them for leadership so that at any one time the community is aware on the succession matrix in our leadership structure. To every leader, our senators, our members of parliament, I have no words to say thank you. You took your time and your money to come here and campaign for our candidate. I want to say thank you. For the DCP aspirants who became adopters of our polling stations, yes. You camped here for 3 weeks. Yes. You withstood bullets and tear gas, and you stood with our party. Amen. I want to say thank you. I want to say thank you. To our chairperson of the eminent persons, the Honorable Minor Commander. Thank you, Mzee, for your guidance. Very good. Many a time when these young leaders were developing cold feet, you encouraged them. Many times they were losing their temper, you calmed them. And you guided them that when you are winning, you don't respond to provocation. To our MCAs, thank you. You are a great team.
To the people of Olkalau, you have made this country proud. You came out in overwhelming numbers despite the chaos. In fact, there was 57% voter turnout. Had William Ruto not brought violence, the voter turnout would have been 75%. The people of Olkalau wanted to come out and vote. I want to say thank you that despite the chaos, despite the bullets, despite men in masks trying to take your votes by force, our young men shielded polling stations at gunpoint. Women stood eye to eye with goons and police and did not blink. I want to commend our young people for the role you played yesterday to take care of your parents and the age mates of your parents, to protect your mothers, to protect the old. That is your role in our society. I am very proud of you. Your resolve was so absolute that armed police officers were made to submit to searches. They had no choice but to comply. You stopped police vehicles and searched them. At one police station, you disarmed a police officer and only gave back his gun after he identified himself. That is the spirit. The people of Olkalau, I must say, are the true remnants and the descendants of the Mau Mau. And I want to say, after what happened yesterday, Nyandarua County, the land of the late J.M. Karaoke, the county that hosts Abadea Forest, where Field Marshal Dedan Kimathi led the freedom fighters to chase away the British. The true descendants are here. And I have discussed with the elders, and we have come to the conclusion that today, on behalf of the community, I declare Nyandarua County the headquarters of the Itugati movement. Well done, the people of Nyandarua. Well done. Well done, the people of Nyandarua. You have restored the dignity of our people. Our community was worried. People are calling me from Peketoni, from Loitoktok, from Lodiani, from Bant Forest, from Kitale, from Kiambu, from Muranga, from Kirinyaga, from Nyeri, from Nairobi, from Laikipia, from Nakuru, from Embu, from Tharaka-Nithi, from Meru, from Narok, urging me to plead with the people of Olkalau to use the opportunity given by God to restore the dignity and the pride of our community. Amen. William Ruto has persecuted our community. He has called us names. He has called us tribal, despite having elected him. He has sent us beans and rice to shame our people. He has sent mattresses. He has sent all manner of things just to shame our people. He has called us names. But the people of Olkalau have dignified our community. I want to say thank you to the people of Olkalau. What you have done when the history of our community is written and how its dignity was restored after an assault by William Ruto, the people of Olkalau will have a very big chapter in that history. Amen. To Kenyans everywhere, I thank you. From every corner of this country, you reached out. You encouraged us. You reminded us of what is at stake and stood with us through. Over 100,000 of you stayed glued to our resort stream until the final vote was concluded. This victory is not mine. It is not for the people of Olkalau. It belongs to the people of Kenya. Let me thank our Deputy Party Leader, Cleophas Malala, who kept Kenyans informed on what is going on through press conferences yesterday. I want to say thank you, Cleo. You are a wonderful deputy, and you stood in for me when I was monitoring what is happening in Wamunyoro. Let me finally say that, because it's important that I say, William Ruto has persecuted our community. He has abused us. He has sacked our sons in the police force
and our daughters. He has sacked our sons and daughters in the armed forces. He has sacked our sons and daughters in KRA. He has sent KRA to impoverish our people. He has refused to pay our pending bills. He has demolished our houses in Nairobi. He has declared economic war against the mountain. He has sent Moses Kuria to unleash goons on the people of the mountain. He has declared war on the community. But yesterday he crossed the red line. He crossed the red line. He sent armed policemen to kill our people. Killed 1 and injured 20. He sent armed people to rape our women. He sent armed people to humiliate our people. I want to tell William Ruto, these same people were given the same treatment by the British colonialists. They fought the white colonialists until he left Kenya. These same people you are harassing and intimidating were harassed and persecuted by Daniel Arap Moi for 24 years. And they fought back. I want to promise you, after what you did yesterday, declaring total war on this community, using police and goons, this community will fight you back. And it's a war you cannot win. Nobody has ever won a war against this community. I dare you to try. Finally, I have consulted with elders last night and we have agreed that we have been very tolerant and submissive. Goons have been unleashed against us and we have kept quiet. That will not happen again. We are going to mobilize our young people to protect the community from goons and police. We mobilize our young people to protect our churches, to protect our leaders, to protect our businesses, to protect our meetings. Goonism will not be allowed again in the mountain. Amen. The right to self-defense is provided in our constitution. And since the state has decided to fight the community using goons, the community will avail its capacity to defend itself. And what happened yesterday is a template that nobody will intimidate this community again. Whether police are having guns, they will be resisted. Goons sent from outside this region will be dealt with. Goons from within will be dealt with. And that has been agreed on. As we deal with William Ruto, the fate of William Ruto is the same fate that will befell. Nyakwara Mugejuanga mano twaka mar jatenda duon bura mar DCP Rigathi Gachagua ka entiere Nyaururu mano toka loch mane duon bura mar DCP oyudo mano ngwecha mano mar laro kom od bura ma Olkalau kama jachunga kod duon bura mar DCP mano Sami Waweru emane oyombo jochungo mamoko kata ema IBC no lando kaka jaloch ngwelaro kom od bura ma Olkalau. Gima nyalo wacho Nyakwara Mugejuanga ni siasa tek kendo meta to mana ka jasiasa moro no wacho ni weche mag siasa okikete chunya ahinya. Siasa koserumo ti breathe them out to idhi mbele kod ngimani. Kata kamano wang'eyo ni gigo motimore e kar chung'od bura ma Olkalau koro miyo siasa mapacho ka omedo tedore kendo lungore. Mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Ingisana ka uyo madundo ka waduogo to bobedo ka wadhi mbele kod twak marwa. Rigathi Gachagua bende oseyo sirikal oseyo migepe mag arita kaachiel kod IBC mano motelo ne yiero mar 2027. Adiera nitiere kanye welo mantiere go e studio ka bro bedo kod thuolo mar chwalo pachgi. Waka uyo madundo waduogo kikidhi mabor.
Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza *812 *789 #. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. 111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma on kurur mar ung'eng'no. Ema sokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chien. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. Mideren mondi mi aduoko sani. Nitimo kamano nang'o? Anabiro wacho ni natimo gigi te nikech dana nowachona. Matinde ni gik maricho richo gi inemitimo dana. Nodwaro ni mondo en oketho odwa, to kendo nodwa ketho moro amora ma wantiere go. Nokodew kaka wabiro winjo. Bang' timo gimoro amora misetimo kae, ok apar ka wanyalo ng'wono ni kata matin. Sabbath, happy day. Kamara mara mainti arwaki e chenro mar Injili ngima. Paulo ndiko ne kanyiso ni beduru achiel. Pogruok moro mora kik timruok nade kik yude kindu nikech Nyasaye mwalamo Nyasaye adiwa achiel. Biuru mondo winjane wach Nyasaye. Happy Sabbath. Samora mora mitimo richo onegi kwa ng'wono e mbele Nyasaye. Ukijenga kwa kembo kozi hautatikisika. Nyasaye luongowa mondo wabi kanyakla mondo omiwa yweyo. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima. Sabato ka sabato chakre saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Machiegni kendo nyakwara mugia jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar wechenno mar Mbaka Oromo odiochieng' ma kawuono kotudore koda kedo koda lwenya e yiero mano kaluwore koda report ma yando goli ma koro lieko ne lweny nyalo bedo tok yiero mar higa mar 2027 gin mana weche maliekore kendo report ma kama ogol mar mondo mi pinje ma oyangi ni lweny nyalo wuok e oikre mar mondo mi one ane ni tulo kata lweny okobedo e yiero mano mar higa mar 2027. To nyakwara mugia jwang e kinde mane watwak bendi winjo kanyo kaka jatenda duon bura mano mar DCP Rigathi Gachagua no loso kakoro ne oseyo gigo ma notimore e kinde kisera mar ombolo mane kar chung od bura ma Olkalau. Kanye madwan wakwanye godo mana matin mondi Judy kachako kodi winjo kanyo ka Rigathi Gachagua ne loso kakoro no oseyo migepe mag sirikal oseyo kanyo bad migao mochung'ne obila kaachiel kod sirikal ni ne tero jonjore kuro kata guns mar mondo mi oketho wechego mag kisera mar ombolo nyaka odiochieng' manyoro mano aneno ka ne oluto ombolo no aneno ka tulo moro nobedo kura adiera nitiere kanye e wach makamagi Judy. Gima neno ka sani timre en ni kaka wan jo Kenya onego bed ni wachiew newach jotelogi ka wang'iyo giero gima bora ni giloyo. When they win they are good. But still ka giloyo, they still want to prove ni ng'ani ne temo gimoro. Kineno Olkalau ineno ka the people no wuok oko. To ne gi make sure ni girito mbuchgi. Ng'ata mani biro kata obed police kata obed ang'o nyaka ne gi confirm ni ang'o miting'e bag ni ne. In police ang'o mirwako law civilian. In police adier. Mano nyisowa kaka jo Olkalau no wuok oko to gi make sure ni gi protect their peace.
to koro ko neno ka result owuok maber jotendwa gi to kwa waseche ni result notimore to nowuok maber kar mondo mi wabed to wamiyore figures moko ma very very abnormal niwach king'eni ka wanyalo wacho ing'eni akia gimotimore gi country wani billion en pesa maduong' ahinya to but wang'eni waketo billion ni ka gima en gimoro change moro ma ng'ato nyalo kawe akawa anywhere minyalo withdraw kata e bank lakini ma pesa mok nyal kata golo ok yot mondo mi gole just at once ineno mae ka japiny oseneno to neno ni atiye sirkal to poko chula dweche adek ipanang'o modhi timo dongo dhi kelo dhawo newach mae nyisowa maber onego bed ni jotendwa gi bedo piny to giwe ng'iyo bodegi ahinya gi parties ma gineno gidwa ni mondo giket mondo gibed gi shine ging'e ni wan bende gi priority wan gi like mae en oinga like ma crowd mwaserwako wa make sure ni wa protect jowagi kata dhok mwaneno wawacho obed dhok manyalo kelo togetherness nyalo miyo wabed kamoro achiel kaka community ok ni nyalo kelo dhawo niwach kwaneno ino gima ineno chal kamae aneno ka jatelo mor to kaka ineno morni to bende miyo koro kerwa kendo koro bedo the serious topic mamiyo mondo otemo nyisowa gima Ker Ruto timo to kata ko temo nyisowa gima Ker Ruto timo niwach mae waneno ni madhap gin gi wuon mae en dawo monego bed ni kik wadonji ilero kanyo makare ahinya to kapok adhira joma moko chenro ni mano mar Mbaka Oromo bende kinde ka kinde wawinjo pach jopiny e counties mopogore opogore mar mondo mi wawinja neni to giwacho nang'o gie thuolo ni adwa nwadhi e county mano ma Migori mar mondo mi wawinja ne kaka jo Migori noloso kod thuon wach ma watwak e studio ka odiochieng' ma kawuono wawinja ne monde gi nyinga Luan Robert Joma ajadak ma Migori ka kendo awuelo jopiny ada wacho ni jo Kenya thothwa wiwa wil piyo kabisa kendo king'iyo lweny motimore 2007 motimore 2017 motimore 2013 motimore 2022 onego bed ni jo Kenya osesomo gik mang'eny kaluwore gi lwenje matimore mag kisiasa acho ni moloyo to wan kaka jo yudhe tiyo kodwa yo moko winjore nikech wakoso kama gik manyalo timo yudhe tiyo go nikech gikoso kuonde gik ma ginyalo timo machalo tije mamiyo gi yuto nikech ng'ama tiyo ok nyal we tije nene odhi weche mag siasa koro mano mayiro ka ng'ato yudo siling 300 200 kata 500 to odhi otimo gimoro nikech siasa nosachule nyaka koro tiye pesa ne mochule go nero momiyo hata mokwayo jogewa ni kik gibed machiegni gi josiasa jotendwa manye kaka ginyalo absorb youths kendo gimanye gik manyalo keto yudhe bed busy kaka projects tije gi mamoko nikech ng'ama timo gire ok nyal we gire no ere kodhi e weche magang'owa mag siasa mar adwa ni bon mi ogandawa kata mana jogewa osom gima iluongo ni koko ok ber sama wachomo nieri king'iyo kama koro wadhi e nieri lwenje osebedo mag siasa kech youths are idlers yani gin joma randa koro ka gido kama nyalo chokogi machal mag rombe mag josiasa go eko ema gidhi gitime gik moko moko winjore go eko chielo wacho ni propaganda osebedo ka jotelo moko create propaganda ne jowetegi mago osekelo weche mag tulo mar ariyo jotelo moko tiyo gi youths kech gin idlers makanya sawacho chien kacha chande mar adek kada wacho ni wanyalo temo kech jo Kenya feel ni samoro weche mag by election no neno gigi thothne weche mag by elections gi eki jo Kenya ne feel ni IBC no can fair to kwan ng'iyo kata yiero manotimore nyoro Ol Kalau manotimore yo gwenge mag Mount Kenya ka chande nono ni IBC notemo tiyo gi gima iluongo ni free and fair election ne gitemo tiyo gi election ma oyanga ma jo Kenya oredhika kendo naneno ka bende opinzani gi sirikal noredhika gi yiero mane jo IBC otimo koro IBC nego wuog otim gima iluongo ni civic education ne jogewa ging'is jopiny ratechgi ging'is jopiny gima gidhi timo ging'is jopiny program kata mana chenro mar gima gidhi timo godo yiero bon mi kikel gima iluongo ni anxiety kata gombo mang'eny kata mana parruok mang'eny e kind jo Kenya rombe mag josiasa gi eki obila osebedo ka tiyo gi mbi mang'eny to wadwa ni bon mi wa create gima iluongo ni civic education ne jogewa mana puonjruok ne oganda sami puonjo oganda e punye society to ibiro yudo ka gik kama gidok piny kabisa kata mana securities go kata mana gik machalo mag police kata mana joritang'o gin gi ok bi bede mar ariyo adwa wacho ni IBC bowuok oko bondo ong'is kata ong'is jo Kenya gima onego bed ni gidhi timo mar adek weche mag court ng'ato kokelo e mbele ni otimo makosa IBC mokwongo nyaka tem gima iluongo ni giti gi ratiro margi kata mana chike mag IBC ng'ato ko misbehave kata mana otimo gimoro moko winjore madhi ataro gi weche mag yiero
ogol nyinge oko e bug e laro kom modhi laro no ero kik giwe jo Kenya gore gin giwegi nikech koso nyiso jo Kenya gimonego bed nade gidhi timo kot bende ng'ato kosa make kotimo gimoro moko winjore e rombe mag siasa ong'ad ne okang' mowinjore mag ang'owa mag chik kitweyo twe gi makosa mane otimo ner mogik adwa nyiso jo siasa magwa ni kik giti gi thuolo ma jopiny omiyogi e moko winjore kata kik giti gi pesa gi mag ng'iewo youth ni ging'iewo ne youth ludhe kar ng'iewo negi ludhe no ero ging'iewo negi tije adwa wacho ni giti gi thuolo gi mag manyo ne youth magwa tije ma ginyalo timo moloyo kawo luth ni imiyo gine mar adek adwa nyiso weche mag security ni rombe mag jo siasa kik kata ng'ata kata mana youth moro amora ting'e luth kata mana silaha ni odhi rombe mag siasa go kiwinjo ni ok ne gidhi e siasa mar ng'ato kata mana ni ng'ama ne dhi kanyo ero ok en jaherani onego kik idhi e rombe nego kich mag kelo koko ni ma ng'at ng'ane ma ng'ama inti kama manyiche ya jatelo mar ariyo yore mag tiyo gi mbui yudhe wasebedo ka tiyo gi mbui moko winjore kendo mag kama thuwe chakore godo gi propaganda mag gikone en jatelo moro gi nying mamoko winjore mang johera ne timo nade ka okang' moko winjore wakwayo ni weche mag mbui bende nyaka ng'i serikal ong'i weche mag mbui mar adek romo moro ma jo siasa kik youth moro amora dhiye gi silaha koting'o mako yudi giting'o silaha ting'o monego maki matoi iye mapenji omiyo ne dhi gi silaha kama romo mar siasa nitiere no ero iluonga David Odhiambo yiero mosebedo kaka sanenogi wan kaka jopiny wan mwahinyore sama koko wuok komaka itera kucho sama dhi kanyo jonyuola gi jodalawa ema biro manyo kaka igula ng'ama nomiya kedo ne manomiyo samoro koko wuok nikech gimne timo ok nyal koro ng'iya mano miyo hata ok sani atamre ni ok dawuogi kata an ne adhi kedo ne ng'ato ma kiny kosa maka kata hinyora jodalawa modong' gi sida luwore kaka yiero osebedo gi kaka saneno sani aneno ni mwadhieni dhi bedo maber gimomiyo kuneno yiero ma nyotim nyoro nyotime maler ma thuolo nitiere ma sirikal nyotere polise kachacha ng'ama nyogigonyo onge kwe nyotimore makata king'iyo yiero cha ng'ama nyiparo ni ok nyal yombo nyoyombo maler manyiso ni gicha nyotime e yo ma uyanga kacha onge kuo moro amora time e yo ma uyanga manyaka jok manyok sapote koro yudo gino nyotime e yo ma uyanga manyiso ni sani jo IBC tiyo gi kwe tiyo gi adiera mantie gimiyo nokete kanyo ema odhi timo lokruok manyalo wacho en kama wan kaka youth iwacho ni tiyo kodwa to gi sani ok dhi ti kodwa awacho ni kigama ja youth tisawinjo ni ng'ato dhi kumoro ma jatelo madwaro kom moro mondo kwe obedie wedhi kama entie no kech ok idware mano ratiro mari mar wedhi kanyo kata gidhi kanyo lakini mondo kwe obedie wedhi kanyo wadhi bedo gi kwe mang'eny wani ka ng'iyo gini jatelo wani gi kwe malach mapok odwarone nyaka gine chakre Haya mago pat jopiny e kaunti ma Migori kotudore kod thuon wach ma watwak e studio ka. Kata kamano kapok waduoko mbaka e studio ka adwa nwadhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu watudore kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mar mondo mien bende olosane kod jopiny mondo jopiny ma Kisumu bende ong'iswa ne pachgi kotudore kod yore mag kedo kod lwenya e yiero kata bedo ni riwruok mar Kofi Annan Foundation to koro lieko ni ka ok watang' kaka jo Kenya to yiero lweny nyalo wuoka bang' yiero mar higa mar 2027 inyalo ked kod lweny makamaga e yo machalo nade. Millicent, ageno ni riyo makare e kaunti ma Kisumu. Kinyalo mana bago nwa twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu e tesend chungo nyamburko maduong' e kaunti ni. Komado ni watwak kod jodak ma Kisumu ginyiswa ni to ginto giparo nade bende giparo ni tok yiero manyi higa manyien 2027 tulo nyalo muoch koso oyo. Nwaneno ka gine mar foundation mar Kofi Annan to nolieko ni lweny nyalo wuok Kenya kandi tok yiero gi atamalo 84. Wado ni wang'eni ginto kaka jo Kenya gineno nade bende giparo ni ma en adieri koso gineno ka wang' ni kwe ema dhi neno. Machiegni abro chako kodi ng'ina kamera ichagi nyingi nyisa ni king'iyo yiero ma wadhi bedo godo higa manyien dwe mar 8 ineno ni tok yiero no lweny nyalo tuk koso oyo. Nyinga iluonga ni Frederick Onyango to an aneno kan kod luoro mar yiero kaka biro bedo nikech seche gi ka waneno gik matimore e Kenya sani waneno ka ubabe dwa bedo mang'eny ahinya kuom jo makoro telo ni yiero kata joma dwaro kombe sani to nikech kila ng'ato ka ng'ato go mana goge onge ng'ama dwa bedo kod luoro nikech chon na aneno ka neno chopo kinde moko kata ka jatelo wuoyo to luoro jatelo motelo ni piny
to seche gi waneno ka luor no onge nikech gimitemo wach kata kikwero chi ni mondo jo oher kwe mondo jo oher bedo gi hera dhano kuti ok lu mano mo kwang'eyo ang'o momiyo mano timre koro an go kokora kaka Frederick aluor nikech gik ma osetimre chien ka neno gik mabiro sani to luoro hinga no nyalo wuok bang' yiero. To bende in gi yie kuom duol kaka IBC, ruog polise kaachiel kod judiciary ni gin gi singo kata gin go teku manyalo nyayo tulo kik wuogi kata nyalo geng'o tulo kik wuogi? Kaluwore kod gik maseneno sani, aneno ka singo ma gichiwo ok chop to nikech inyalo don gi kwer ni gibedo kod giwacho ni wabed gi geno no onge gimoro biro timore kamoro amora ma nyasi betie. To sama nyasi osebedo kama ma romo bet tipo apaka lweny omuoch polis ni kanyo joma iparo no nyalo no gigo bibetie no be ni kanyo tipo ka wach no osewuok teko koro kwang'e ni teko no aka manade nikech waneno ni mane makoro tamo wakodo ng'eyo na dwa bed gadier nade ne gima kamano ok nyal betie to waneno ka gigo timore nikech sani wang' teko nitie manyaka kanisa onge luoro igole lweny. Koro okenge mage mini paro ni winjo ket motegno mondo ogeng' lweny makama kik muoji tok yiero manyien? An aneno ne ka ber to sirikal no ne jomotelo ni piny sani jomotelo ni piny mondo gibed gi wuoye kendo gipar ahinya raia ma girito to nikech raia no joma gonigi kura to raia no joma ok gimiyo luor nikech kama raia nitie to gidwaro raia med hinyore de bed ni gin joko momiyo raia luor joge ma gonigi kura kendo joge ma migi kura mang'eny to daka gihero kelo tulo kama raia ng'enyie. Erokamano ahinya. Machiegni adani wuona kaka rawera thothne iwacho ga ni rawera emitiyo godo kod josiasa e kelo tulo bed e kinde romo mopogore mag siasa kata tok yiero. Inyalo wacho ang'o bende mae gima kelo ga lweny koso to in kipachi be ineno ka lieny dhi wuok tok yiero ma 2027 koso kwe dhi bedo tok yiero? Chagi nyingi mochung' ka ni luonga ni Evans bora wae mane nyinga mane ID kaka neno chone mani tiyo kodwa kaka yudhe tiwa riek tiyo ti kodwa wan sani wan gi tijewa kata ng'anyo mabiro ga chien kae wan vijende ma Kisumu ng'anyo kwa ng'any ga wan ga tijewa. Iwacho kama to nyoche ka ojende nyocha odhi omonjo kanisa mar SK Milimani mani nya wacho ang'o koso mano kweth vijende mopogore kod mago ok vijende ma Kisumu mago vijende manoa Kakamega moko noa Nakuru ma kata king'iyo vijende mane ni kanyo go gin gionge kodwa kae wakiage kata so kipachi ineno ni tulo nyalo muoch tok yiero ma 2027 koso we? Yiero mo waneno mbele kae ni waneno ka sirikal oikore maber kata ka waneno chone mane yiero Samias Mbaka mane tulo nyalo wuok. Okay, to bende in gi yie kuom IBC, polise kaachiel kod judiciary ni ginyalo konyo e geng'o gima nyalo kelo wan gadier gi sirikal gi gimoro amora madhi wuok. King'iyo IBC wan gadier gi IBC wan onge gi doubt gi IBC ng'at mane wan go gi doubt ne en IBC machon lakini ka IBC masani wan sawa kodgi. Machiegni inyalo wacho ang'o chagi nyingi nyiswa ni kipachi kaka ineno kaka siasa ma Kenya sani chalo tok yiero mabiro higa manyien 2027 dwe mar 8 iparo ni tulo nyalo wuok koso kwe mabiro bedo? Erokamano Millicent, an gi nyinga luonga Lazaro Mondi. An kijana mong'eyo kaka piny sani kamedo dhi. Sani king'iyo kaka sani piny dhi kiyudo ni sani vijende nitiyogo chon to wan kaka wan sani jensi sani wambe waramo ni mondo kwambe wayie to wadwano bede piny moro maber at least ngima nya bedni maber to ka ng'iyo yiero mabiro ma 2027 onyalo bedo gi challenges matin. Gik mokwongo kiyudo joma sani ochung' masani dwaro ni mondo gimbe gibede komno gimbe gi garama mani gidwaro gini to jatelo masani tiyo embe ben gi pache kombe wacho ni embe odwaro ni mondo odhi otiek tamne mar 5 kendo. Koro an gima kwayo kata mana jo IBC kitema ng'ato oti tich mowinjore kode embe oti gi mar adiera mondo chung' mondo jopiny bobed gi geno kuomgi. King'iyo yiero mokalo 2022 nwabedo gi shida sama manoyiero jaduong' Baba to ne waneno ka Baba to noyombo ni lakini noduogo maya kaluwore gi IBC kaka notimo yiero manokalo no. Koro akwayo jo IBC masani gichung'a motegno e tiendgi motegno mondo at least oyier ng'ama jopiny moyiero maber manya tiyo negi mondo otinegi.
mondo tulo kik wuogi. Mana kamano Joyce, mago moko kuom paro mowuok kuom jodak ma Kisumu e tesen maduong' mar churo nyamburko kae. Kiwinjo ka gigolo paro mopogore, moko wacho ni jo Kenya oseikore, ka moko to wacho ni gin kod luoro ni tulo nyalo wuok. Koro kwayo gi maduong' en mana kuom jotelo mondo oluorre. Then duol mar IBC bende giwacho ni otim tiji kaka owinjore, ma ka jopiny oyiero jatelo ma gidwaro to jatelo no ema landi. Ka ok kamano kionge penjo taduoko ni mondo idhi nyime kod thoro wach ma wan go kawuono e Mbaka Oromo. Joyce and Kwame. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e bus park mane kaunti ma Kisumu. Winjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny e kaunti ma Kisumu kotudore kod gigo mowinjo bed ni timo e yo makare mag kedo gi lwenya manyalo muocha e yiero moramora e pacho ka. Erokamano ahinya Millicent, aonge penjo moramora, nyalo dhi mbele kod luonwa chenro mamoko mag odiochienga ma kawuono. Kapok waduogo e studio ka kendo, dago mar mondo mi wadhi ane kaunti mano ma Homa Bay. Wawinja ni to jo Homa Bay wacho nang'o kotudore kod thuon wach mwatwak e studio ka. Wawinjane monde. Ka en Paulo Swago, ajadak Homa Bay town ka. An gima daher wacho kiuso gunisum matimore Kenya. An dak kwa IG ma police. No, okaw action motegno. Okaw action motegno ne gunisum matimore. Ok otimre Luka kende. Nya waneno kata by election manyo timore Nyandarua piny Kalau mane ja DCP oyombo. Nya waneno ka gunisum otimore saidi mo odhiero wanono. Koro an achaka kwayo komisona mar IBC moluor Ethekon ni okaw action ne jo siasa makelo gunisum gi. Nikech kaka dhini ka timore ni to nyiso ni yiero ma 2027 dhi bedo marach molo 27 kendo ji dhi thoe ma timore 27 ne ok otimore kamach. Omiyo daher kwayo jatelo mochung' ne yiero gi jatend polis ni gikaw action ne jo siasa makelo gunisum nyaka churches nyaka kuonde ma igoye siasa ging'adgi gimak jotelogo mondo gigo fine mamoko bende twe mondo mi wach mar gunisum yorum. Gi nyinga iluonga ni Michael Kojotieno, an jadak Homa Bay ka kendo jakedo ne ratiro mar oganda. Kiwuoyo wacho jendewa mitiyo godo e yo ma ok ni kare e weche mag siasa. An daher mar wacho ni ojendewa wasebedo kwadak godo gi kwe e yo makare, to sama jo siasa obiro gine ma gikelo gatungni gi ndekne. Nikech wadak jirende kendo yudo ka magi gin mano wetewa mwang'eyo gi nyingegi kendo wanyalo luongogi. Gima miya buok kabisa en niya, jowa momi ofise mag serikal gi pesa ma jopiny osechoko osuru ok los kuonde tije ne joma tindo. Mae gima kelo chandruok. Ere kaka wanyalo bedo gi pesa mipogo to waonge gi kama idhi lose pesa mondo mi oyude. Jomokelo chandruok ni gin josiasa. Josiasa emokelo shida ni kuom ojende nikech gidhi gikaw thuolo mar ojende ni gisomo to gionge kod tije. Koro giluongo gi to gimiyogi pesa manono ma ok gitiyone. Adiera gima ok itiyone kiny chak idoga doga nikech ok ichwere luya koro kine mitne. An daher mar kwayo jowa matindo mojende niya, komiyi thuolo kata yudo thuolo mar tiyo tiji kata pesa no kopo nomiyi, los godo gimoro minyalo chwero go luya minyalo kwano. Gimachielo ma daher mar wacho ne ojende e wach mar issue mar gunism. Pogruok e paro ok en lweny. Aneno ka gini jowa matindo pod ok ong'eyo. Nitiere pogruok e paro ok en lweny. Chon kane wadhi sikul ne wan gi gimiluongo ni debate ni japuonj ber moloyo japur. Joma wacho ni japur ber ne chung' malo to wacho ni japur ber nikech ne manyo chiemo. Joma ne wacho ni japuonj ber ne wacho ni japuonj ber nikech opuonjo japur. To ang' ing'iyo tiwacho ni kwa pimo e ratil kawuono gi joma nowuoyo, waneno ni joma ne wacho ni jo japuonj ber maloyo japur emokawe. E tugo be mitugo gi jo siasa e parliament mar Kenya. E parliament mar Kenya wan gi chembe mopogore opogore kendo jiwa kuonde mopogore opogore e Kenya. Jogi te ok nigi paro achiel. Nyakwara mugia joanga mago pacha jopiny e kaunti mano ma Homa Bay kotudore kod thuon wacha ma watwak e studio kaka bende jopiny nitiere kod paro mopogore opogore moko kuom gi bende nitiere kod luoro ni lwenya kowuok tok yiero to nyalo kelo rochruok ne sectors mopogore opogore pacho kamano moriwo nyaka ngima jopiny e counties mopogore opogore. Kata kamano wageno ni serikal kaachiel kod migepe mamoko bro bedo ka temo mateka maneno ni ogeng'a lwenya moramora manyalo muoch e pacho kae. Yiena mar mondo mi
waduoga ne studio kae mar mondo mi koro wadhi mbele kod mbaka marwa. Javin, adwa naduoga in korka kori winjo kanyo ka koro iwinjo kaka jopiny bende loso e counties mopogore opogore, paro maleo ma bende jofwambo magwa noloso kod jopiny mogolo paro mopogore opogore kotudore kod thuon wacha ma watwake e studio kae mano kedo gi lwenya e yiero mano ma higa mar 2027 wechego mago mag campaigns kaachiel kod bang' yiero mano mar higa mar 2027. To bende paro ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC bad migawo mar obila kaachiel kod doho e pacho kae nyalo konyo e neno ni wadhi e yiero e yo makare kendo jo Kenya o embrace themselves e yo makare ma onge akweda mora mora mar dhudi ma ng'ane koyombo to ene ma irwake kendo iyango ni yes oyombe yo makare ma onge seyo mora mora ni nyalo bedo ni IEBC onindo nyabathe achiel kata obila seche moko ng'is mar mondo mi oten jasiasa ni kata doho seche moko ka ng'uro bedo to pod ing'ur bedo ni doho ok ong'ado yiero no ok ong'ado burano e yo makare. Javin, an kipacha aneno ni wanyalo bedo gi chir moro matin ne duol bura matayo weche mag yiero kata IEBC kaluwore gi for the first time wawinjo kamoro ma gitie tich maler ma kata kiwinjo jogwa mane wuoyo mane choko paro kuomgi giwinjo ka giwacho ni ka IEBC masani ni nitiere to wanyalo jiwore kendo wanyalo keto geno kuomgi kata doho maduong' wanyalo keto geno kuomgi kopo ni gimbe ginyalo tiyo kendo gikawo example from IEBC. But mdadwa medo wacho ni gima dhi hinyowa e yiero mabiro ni en jo siasa weggi mochung' ema dhi kelo kitulo mar siasa nikech ok ane gimomiyo kijachung' malaro kom mijumbe mandhiwa kata malaro kom mijumbe moro Mabei malaro kom mijumbe moro Siaya ok ane tiende mondo miyo wadu mulerogo obed ajenda mari miuso ne jopiny. Kamoro amora michung'e ikawo mijumbe mochung' kata mijumbe malaro tiwuotho kuome gayany. Gima nyaka wayiere ma gino gole pach joyudhe kata joma tindo sani tek. Nitiere joma rundo kata nitiere jogo mayudo nueng'o margi kata rundo margi kuom ng'amiyanyo no. To onge ng'ama biro yie ni mondo jatende ocha kata mondo jatende oyany. Ka mago osechakore gi kanyo to kanyo ema tulo chakorego. Ema koro online ochakore. Ji koro kawo gima ne wacho cha to gikete mbui to gichako siare giwegi giwuon. Tiyudo ni gino dhi gik moduoge ground ma koro inoketi wanted ma kumora mora morome kodi tigoyi. Nang'o wachopo e capacity ni. Koro anahero wuoyo gi jotendwa madwaro kombe mopogore opogore e gwengwa ma Kenya ka kata e piny Kenya ka. Bed ng'ama kodhi ir jopiny tiuso agenda mari. To ka en arambe iuso agenda mari gi gima idhi timo ne jopiny. To gima nyaka wayiere uru joma wan go ka ni nyaka MCs miketo e key events gi we bedo mana ng'ama kasore ni arambe ini kasori idwa kawo pesa to ji bedo piny. Ka MCA mar area no biro kwa ithuolo mondo wuo miye thuolo kata ka en dakika achiel to kone ni kik iyany ng'ato kik imos jodala mi agenda mibiro timo ne jopiny no midwaro chung' negi. Apani ka waketo such system ma conversations are towards what we want to achieve, not what will be talked about after the end of that campaign kata the end of that rally. Wadhi bedo jogo maber. To mogik kabisa vijende ywak ni gionge tich to kata migi tich pod pesa ok rom gi gineno mana ni gunizum ni nyaka gidhi gimedgo giyudgo gimoro ma ne gicham godo gimoro malilo wang' kata maloko buongo godhiambo. Isetiyo ne gavana e yiero mokalo ma gavana oneno ni nitemo koda ma gavana okawi mondiki kamoro maluwore gi kar sombi nikech sombi ema koro nyalo goli oko. Inyalo bedo ni bao panga, inyalo bedo ni go ngum. To koro kopo ni timo timbegi kata gunizungi ma jatelo ne omera onengo konyi ondiki kata kanjo moro nekech ma sombi oromogo. To in kari ma pod iyude msara dwe ka dwe ni pod iwuok idhi go joweteni ng'ama chal kama embe pod oywak ni tiche moongego. Tich iongego to ndiki e county ichamo msara. Dak ibed kaka good example ne the rest of the people mondo wayuduru kaka wakonyore. Koro geng'o tulo mar yiero mondo geng'o tulo mondo kik timre kalore gi research mano setim gi Kofi Annan Foundation en mondo wa accept ourselves a situation ma wantiere sani.
mondo wach ni bwana sani to pod aonge go tadwa tiyo matek mondo amany. Mano mokwongo. To mogik, josiasa nyaka koro accept dong. Iwacho ni jatelo maber yie koyombe o concede defeat to rito yiero machielo. Ilero kanyo makare ahinya yiena mar mondo mi arwak Naomi anno ka thuolo dhi piyo ahinya e sama tin mwadongo doni. Seyo osebed ka ibiwo ne rawere kopogore koda kata biwo seyo ne bad migao mar obila kachiel kod sirikal mabende wawinjo ka Gachagua noseyo sirikal ni sirikal emantiere kod jonjore ema seche moko kelo jonjore mar mondo mi oketh romo mamoko mago mag josiasa. Seyo bende osebed kibiwo ne rawere ma itiyo godo marach e nyayo tule kinde mag siasa obed kinde mag campaigns kata tok yiero. Ang'o mwinjo bed ni timo mar mondo mi ores rawere kowuok e seyo makamagi? Naomi. Okay, mokwongo kabisa onego bed ni wayie ni rawere gi itiyo kod gimarach kod josiasa te. Ok onego bed ni wa group wachako wacho ni opposition onge rawere ma gitiyo go marach to the government bonge rawere ma gitiyo go marach. Onego bed ni wayie ni rawere gi at the first point gionge tich, gionge gima gitim. Kaka janeno moro wacho ni gin idol. Koro ka gineno ka jasiasa moro biro ginya pesa moro matin omigi siling 100 moro gidhi gode rally gigoyo the opponent then gidok gi 100 no be 100 oserumo mana kamano. Koro onego bed ni jo Kenya wang'eyo ni rawere gi mondo gichopo okang' ma koro itiyo kod gi marach ni en ni gilak gimoro. Kana neno news nyoro naneno ka ng'ato wacho nati rawere mitiyo go kwanza Kisumu, Nyanza gin rawere ma giluongre ni gin intellects, gin jomo graduate, ok gina goons kaka luongo gino ni ok gin jomo dhi school. Koro kata timo nonre kin rawere go nitie jomo dhi school mo graduate to gionge tich. Koro kanyo monego bed ni government neno ni gikosa ng'ono to rawere go giwegi onego bed ni wan kaka youths waneno ni kapok jasiasa oluongi ni dhi mondo ikonye kata igo ng'ato kaka waneno ka giting'o panga, giting'o rungu, giting'o kidi. Onego bed ni ng'eyo ni into idwaro ang'o. Jasiasa no kar mondo ti kodi kawuono en gi rally Kisumu, obiro siling 100 igo wadu inege. Onego bed ni nyise ni anto a graduate asomo gima chal kama kamae, adwaro tich kama kama kata ka en tich moro e county kata en tich moro amora. Ok onego bed ni rawere uyie ni itiyo kodu marach kamano. To Naomi kapod antiere kuom iparo ni kopogore kata kod rawere jo Kenya giwegi kata wan kaka jo Kenya wawegi wantiere kod ting' mane mar geng'o lweny moro amora manyalo bedo tok yiero kata kinde kisera mar ombulu motelo ne yiero mar higa mar 2027. Jo Kenya wawegi onego bed ni wang'eyo ni we should concede defeat. Jo Kenya wang'eyo ni nitie joma bo bet e side mar the other person, jomoko bet on the side of the other person. To lweny ni chakre immediately after elections ka wacho ni oland ng'ata into ng'ati ok oland. Koro kaka jo Kenya onego bed ni wang'eyo ni kapok ng'ato chung nodwa vai any seat in any position onego bed ni wang'eyo ni either odhi lose kata odhi win. Koro ing'e ni lweny chakre kodwa wan wawegi wadhi neno ni olandi in yombo anta awinjo marach kanyo makoro wachako gore. Koro kanyo monego bed ni the first thing jo Kenya kete pachgi ni nyaka wayie gi duol matayo chenro mar IBC kaka nyoro no aneno Ol Kalau no aneno kata jo UDA noting'o badgi ni oyie ni ologi to mane gima wadwaro to mane gima dhi timre 2027 kose land ng'ati ni oyombo mano ikawe kamano kose land ng'ati ni okoyombo iye tineno the next thing mi move go mondo lweny no chakre after kose land ng'ato ni oyombo kanye makoro lweny chakre ga koro kaka jo Kenya onego bed ni wayie ni koland ng'ata tadhi kawe kamano koko lande to wachako gi at that point. Elisha in korka kori kinde ka kinde wacho ni wan kaka piny Kenya wantiere kod gino miluongo kanyo kod dhongere ni rule of law chike mo wantiere godo e katiba mano mapacho kae kendo wanyalo wacho ni wan kaka jo Kenya wajo hawi wantiere kod katiba maber ahinya mano yang kanye higa mar 2010 mosebedo kwa tiyo godo kendo nokelo ber mathoth ahinya e pacho kae. Iparo ni owinjo bed ni tiyo kod chikegi e yo machalo nade mar mondo mi wabed kod yiero mano ma huyanga ma otim e yor ler kendo motim e yor kwe. Akeni akaw pachi mondi kose wadhi e yweyo moro madundo mondi ang'isa ni wakaw yweyo moro madundo mondi wachiw thuolo ne weche manyien e yo machuok mago weche manyien mag migako e yo machuok kaeto waduogi kik idhi mabor.
Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing, or $1,980 if you're going solo. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. An Pamela. An Jaodi. Jaoda. Aneno ka pasani osechako wilo wiu. Ter mzigo ni kumanyisi no. Kichopo kanyo gidhi midao. Cash. Simple. Dwe chadi. Dwe chauchi. Mise. O development moro atimi turuka. Une mabiro dongo. Nyithiwe mabiro tie gigi. Yesu tunyamor kapaki, Yesu tunyamor kadendi baba, Yesu tunyamor kadendi, Yesu tunyamor kalungi baba, Yesu tunyamor kalungi. Kidna ruot. Mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. The constituency returning officer hereby declares that Sami Douglas Kamau Awero of ID number 238-76118 has been duly elected as the member of National Assembly for All Kalau constituency. Sami Kamau Ngotho madwan bura ma DCP osingo mar kelo dongruok ne jopiny tok yiero mare kaka jaod bura ma All Kalau e yiero madundo manyo bag nyoro. In full view of the country, William Ruto misused state resources to project power and manipulate the people of All Kalau. Jatendron bura ma DCP Rigathi Gachagua wacho ni sirikal mamalo notiyo gi obile kelo lweny e yiero ma All Kalau. Mti mkubwa kama baba ambaye ako na mizizi ya miaka 40. Mti kama huo ukianguka, ndege lazima yumbe ndani ya. Lazima. Wengine wanarudi wanatua, wengine wanaenda wakienda. Jakomo DM Gladys Wanga wacho ni duond bura no biro chung motegno karabed ni gikale midhiero tok tho mar Raila Odinga. Anya kwa Ramogi Ajong weche machuo weche manyene yo machuok makamagi bobedo ka ineno kuku ka chiel kod tiengi weche manyena mag migago kango molo kanyo saa 7 mar odiechieng'. Kata kamano wadong mana gi thuolo matin ahinya to atieko twak mar odiechieng' makawuono ma itilo mogik e twak marwa mano mar duond rawere Mbaka Oromo odiechieng' makawuono. Adwan mar mondo mi wadhi achiel ka chiel e county mano ma Mombasa wawinjane ka jo Mombasa no loso kotudore kod thuon wach mwatwak e odiechieng' makawuono wawinjane monde. Nyinga ngodono pio kata mongere gi ma plan B youth leader Mombasa akwayo sirikal koyie to partner gi ginene mamoko mondo mi wangi kaka wanyalo kelo civic education mtaani na vijana hapa ni kech ng'eny kendo vijana okoso gima gitim kuonde ma gigoyo tongo omiyo gima yot eni wanasiasa tiyo kodgi mar miyo gi handout moro matin mondo mi gitim ulagai kata gibed involved in bullying mano ok tim maber. Koro wanasiasa bende onego bed IBC biro gi structural plan moro to terminate the issue of bribery. An Jojo Agomba majaoyo makokwiri josiasa ka josiasa ma bende nitiere gi grube mag hooliganism kata ojende ma gitiyogo bende nego we gik machalo kamagi nikech magi ok gin gik mabeyo. Gitiyogo jende
maonge tich, gimiyo kes moko matindo, ka giketho gik moko kendo giketho arita mar kweth kuonde mopogore opogore ma ji time siasa. To ma en yo mok ni kare. Onego bed ni gi empower ojende gi eki, kata yore mag biashara, kata yore mag konyruok, kar mondo gimigi pes moko matindo tindo mok nyal konyogi, to gidhi gikoso shida kuonde ma ji time kata siasa e yo mamuol. Ng'anyo wan peto jiel. Jatendwa obed piny gi jogi, giwuo mondo kik otimre. Nikech jatendwa onge modongi e jatendwa. Anakwa Nyasaye obed piny gi jogi te giwuo maber. Ono kwadwa lweny. Mago pach jopiny e kaunti ma Mombasa ka giwacho ni kaber to winjo bed ni winjruok bedo e yo makare mar mondo mi lweny moro amora kik bed e pacho kae e kindegi ma wachomo yiero. Elisha Bok ang'isi ni mak paro moro kanyo kotudore kod chik ma pacho kae wachang'o mar neno ni wabedo kod yiero mano manigi kwe ma huyanga kendo maonge dewo wang'. Elisha. Erokamano Joyce, aparo ni nitie chike, an adwok mane chike manyalo guide Kenya. Nitiere kisomo Chapter 6 of the Constitution mawuoyo integrity and leadership. Jopiny mondo yiero gi kik wabed gi yiero makelo lweny. Wavet jotelo ma wadwa kete telo. Nikech ka jatelo tiyo gi gunship kawuono mondo yud telo. Ang'o makoni ni kiny kosebedo jatelo ke criticize to kiny no chako duogo go yin mani tiyo kode ni. Nikech ka jatelo koyudo jatelo makare, dwaro jatelo ma en ng'ama ambol onyalo tiyo ne jopiny kata kapono timo marach to nyalo kete piny ukwere. Mane momiyo chapter 6 of the Constitution wacho ni wayud jotelo ma background ne ber, poko onego ng'ato, poko timo gimoro kata poko kwalo. Mano jatelo maber. Nitiere chike be ma guide wa e resources monego watigo sa campaign. Magi e gik monego beni IBC owuogo ko mondo tim civic education ne jowa. Iluongo ni voter civic education. An kod in kod ng'ama chielo yiero onego bena wuok oko mondo adhi ago kura. Kase go kura onego bena doke ot adhi aywe arit mondo land ng'ata cha. Onge tiende mondo ago kura mondo abede polling station. Sama nga bede polling station no e bang' ne chaos yuda kae. Koro gima temo waji jowa, wuog oko, dhi go kuchi, chieng' go kura, dhi odi, rit ng'ama wang' ne landi. Namba chiel, ka jasiasa ma ok idwaro luongo rally, kaka an ka jolinda mwananchi oluongi kata to koda ok adhi. Anenda oda kanyo, arito mibiro luong gi chama wa mar ODM ok abidhi. Nikech ang' no wach gimoro ma wang' ne wang'iya, to wang' no wagi gi ng'ato tang' no chak lweny kanyo. Koro avoid, kineno ka okin ja ODM, kata okine mrengo mar serikal, kineno ka ja serikal okelo gire kamoro, kik idhi. To kik bed ni dwa dhi kao pes jo serikal, to ine linda mwananchi. Wang' ne abok kang' ose identify ka kosiepna ni, wang' ne wanyis kata ng'at moro to wang' ne goyi. Koro mano ok ber. Nikech wante wadwaro ni wanenge mama kiny. Samoro kiny no bed ker, samoro kiny na bed senator ne ma Nairobi. So, nyakwa vet jotendwa, to kineno ka jatelo moro rach, kik idhi e rally ne, weri go. The right mar voter, the right mar Kenyan citizen, museromo 18, en ni kao kuchi, dhi go ni ng'ati midwaro. Kise go ni ng'ati midwaro, dogi bede ot, rit mondo lendi, ko lendi. Ng'ati moland no, koyombo, dhi celebrate. To kiki celebrate be mar kejeli jomoko mondo lwenyo wuogi. Celebrate tu gi wisdom. Kasa ni Oromo doge ot. Ka ng'ati oyombi, go abadi piny, ikao giero kamano, ibi fight another day. To mogik, awinjo kaka Gachagua wuoyo. Ing'eni ng'ama kao pi to ole nam. Ikao tota chieli ole nam kama. Kasti chako celebrate ka kipongo nam. Mano ng'ama wiye rach. Winning by election achiel kende ol kalao. Koko en gi mbunge achiel. Achiel kama. En gi mbunge achiel. Togo koko design ni. Alafu mane just by election. What tells you ni ena jimu keto ni te obro kete by election. Sama wadhi general election, ng'ato ka ng'ato dhi manyo kuche constituency. And I'm telling you, ni Gachagua ko wuok gi wabunge mang'eny election mabiro ni, to dhi wuok ga par. Nikech kiko par, nikech king'iyo kata margin ma ng'ato oyombo go. Already ng'ato oyombo gi around 90, moro ni oyombo gi around 70 something. Nyiso ni kachacha ker podi winjo. Despite ni no yombo,
pod iwinje. To Gachagua nyaka dogi history mondo som books. Raila Odinga se win by elections gi mang'eny. Ne wase win nyaka county against the government machineries. But sa by election ka okibedo ng'ama jo Kenya nyalo winjo, nikech ka ng'iyo kata gireni enena gimuteda teda central kende. Gireni ok nyal kata win ok nyal win kata MCA oko mar Nairobi gi oko mar Central. To jakom to kine kane dhi ma win nyaka by elections kata Mombasa kata Kilifi. Nyiso nango gireni en mar ukabila. To ukabila ni emonego washan. Ka watieko ukabila Kenya to wadhi bedo kod peaceful election. To design mana ne wuoyo ni en ng'ama is out, nikech ok inyal siemo president moyier gi Kenya, democratically elected president ok inyal siemo kama. Ilero kanyo makare ahinya. Adwa na bikuomi Edrian in korka kori tinga mano mar jo siasa e kinde gi mago mag campaign winjo bedne bedo mane tinga mano mar rawere kachiel kod obed jo siasa mano kweth mapingo piny owacho kod mano manitiere sirikal. Mano ni kinde gi mochomo yiero obed yiero manitiere kod kwe rawere nitiere kod ting mane kachiel kod jo Kenya ma kawaida. Mano ni ka wachomo yiero obed mano mar kwe kendo IBC otim yiero ma uyanga manitiere kod kwe kendo maonge dewo wang'. Adrian. Ka in yiero kata ka in ja opposition kata ka in ja government kaka brother nini to an ja opposition. Gima nyalo wacho ni en kamae. Jogi gite gin wana siasa donge to one citizens. Onge ni wagore nikech yo wana siasa to onge agenda mar wanasiasa nyalo keto mondo konywa. Lakini kata ka brother ni owacho ni nitiere gimoro miluongo ni rule of law. Rule of law en gima onego respect kod the government. The government en gi entitlement kod responsibility mar ensuring ni rule of law no is actually followed. To koro kwa ng'iyo gima notimre Al-Kalau kae, nitiere gik moko marach ma government otimo. Number one, nitiere goons manobiro kanyo. Okado wacho goons lakini adhi wacho ni masked men. They covered their faces. Government nyiso wa ni jogo oken police. Giwacho ni jogo en goons manoor kod Gachagua. Lakini kitimo investigation maber ing'iyo ni jogi en DCI. Koro the government nitiere kamoro mo government fail kuom rule of law. Lakini kata ka gimoko kaka massment timore e polling station kikwa gore nikech jogi kabisa. Lakini gimonyalo timo ni mondo wa ensure ni wabed kod election maber outside responsibility mar IBC nyakwa lind polling station ma election dhi timore. Nikech election starts and ends at the polling station. Election chakre polling station to rumo e polling station. To gimomiyo ni jo Al-Kalau actually won the election and nikech negi timo the responsibility ma defending themselves against these masked people. So one kaka citizens okni adwa ni mondo wagore, okadwa ni mondo wagore. Nyoko bed kod responsibility mar making sure goons gi don't infiltrate our polling station. Kamano. Ilero kanyo makare ahinya. Thuolo modong' ni yena muru mar mondo mi akaw wach mogika ka waloro twak mar odiochieng' ma kawuono. Thuolo e modhi alanda wabedo kod weche mang'enya odiochieng' ma kawuono. Adwa nachak kod Judy wach ni mogik otudore kod kedo gi lweny e yiero mano mar higa mar 2027. Ang'o ma lokruok mane madigom mar mondo mi wane ane gi sani mar mondo mi ka wachomo wuoth mar 2027 obed wuoth mabobedo mar kwe kendo jaloch ibobed ka ipako kendo ipuoyo gi kila ng'ato. Dachako gi puoyo jo IBC kuom tich maber magitimo to mae nyiso ati ni civil servants are seriously working to gido make sure ati ni gitimo the right thing for the people. And the next thing I also adwa mondo apuo kendo jo Al-Kalau kum make sure ati ni gitiyo mondo giwuotho kanyakla through by election manotimore sani ni. To back to our leaders. Kiyudo microphone Jojotini, it's and ber mundi bed gi power no, but isi overrule your leadership skills. Now what ki udo power mar bedo jatelo koro kaka one gi ker piny one tiere gi party leaders make sure ni gimi wacho en gimok dhi kelo thou ni society. Ne what gimi nyalo wacho en very key
iwacho ni lepni nyalo tieko anyuola mangima. Koro onego bed ni gi make sure ni gima gigolo e lewgi en gima build country wa, niwach onge ni every time gibocho ni this country belong to us, this country belong to us, to gine ma gigolo weche makelo tulo. Back to our leaders, kindly gimora mora muneno wachuru kung'e maber ni nitiere jo Kenya mohero Kenya to bende dwan mondo gitine Kenya. Kuneno nudonje e telo, mineno udonjo siko udhaw kaste kudonjo gi jok mineno tiyo mabe obedo employed e sirikal kane ka bende kwa duogo tiuru maber, nwachung'e maber nutiyo ne jopiny. Jotelo bende kodonjo weuru jogi bende oti tijgi, to weuru biro gi mijiwo like udwaro mondo une makoro ubed ni ukelo jogu ama ikelo idea ni makelo conflict ei gine ei Kenyans mwantiere godo ni kuwe ber, to kuwe ber mana ka wate wabedo kanyakla to wawacho weche mar adier, ok weche ma dhi moro wawuon mondo wane ni ayanyo ng'ane moyo ng'ane. To mogik Judy ena mar mondo mi penjo ni biro kae kaka ja kedne jogo manitiere kod ng'ol. To ang'e ni kinde ka kinde lweny ka nitiere jogo manitiere kod ng'ol bende hinyore. To ang'e ni kaluwore kod constitution marwa mar Kenya, jogo manitiere kod ng'ol bende nitiere kod ratiro mano mar representation. Yiero kobedo mago manitiere kod tulo, mano manitiere kod koko. In kaka ja kedne jogo manigi ng'ol, mano nyalo rocho ratich joma nigi ng'ol e yo machalo nade, to ang'o ma inyalo chwalo mar mondo mi tim marito ratichgi e kinde gi mwacho yiero mana mapiyo 30 seconds. Sawa. Yiero ka wabedo gi lweny, joma ng'ol dhi hinyore e yo maduong', niwach ka wang'iyo kata kwang'iyo infrastructure marwa ok en friendly kuom joma ng'ol. Kama ginyalo ringe onge, public transportation maro ma ginyalo gidwaro mondo giwuoge from one place to another bende ok en friendly kuomgi. Matine ni joma ng'ol ema dhi dong' chien. Nentiere dhaw mane timore ko DRC Congo, to nochuno mondo family no owe nyathigi mana nong'ol e ot, to nyathino nokotho ni nonege, notho niwach gimoro amora mane dhi to family ne nowe chien. Matine ni jogi ka ging'eyo maber ni gi create enmity ni, nitie jok ma ong'ol ma gidhi weyo chien. Ok gimiyo gi opportunity mar leadership, ok gimiyo gi 5% ma gidwaro mar employment, ok gimiyo gi opportunity mar mondo gin bende gidhi gi team election mineno timre biseneno ng'ama ong'ol kata ka nitie kar kanyo onge ng'ama ong'ol ibo pare chieng' ma gindiko manifesto mane sama giparo matin ni onge sama giparo jok mong'ol. The only thing ma giparo jok mong'ol en sama gidwa tieko sentence margi mar manifesto mondo gigo full stop. Mae nyiso ni waonge gi leadership madwa make sure ni ging'iyo ji te. Erokamano ahinya. Jevin, wachni mogik 30 seconds mana mapiyo thuolo marwe marumo. Wachna mogik en ni adwa wuoyo gi vijendewa mora ma winjowa ka kendo students at large. Atemo konogi ni bedo ni involve yourself in politics. Ok ochuno ni nyaka ibed security kata nyaka iting' sila mora. Nitiere yo mang'eny minyalo involve yourself in politics without ketho ratiro mar ng'ama chielo. Inyalo bedo a blogger kata jandiko, inyalo bedo analyze weche mag siasa tiketo e mbui. Mano be en yo makende mar bedo e siasa. To mogik, sama ikawo nying John Mbadi kibedo go piny kendo iketho, nyaka ibed king'eyo ni jasiasa mora mora kata obed mana PS Raymond Omolo, obed mana waziri John Mbadi, obed Opiyo Wandayi, obed kata jok moko manigi lemogi. Sama ibedo gi nying gi piny kiketho, nyaka ibed ni gimbe nitiere jomoko magidago town ka, magichulo negi fee kata magikonyo e yo moro kata magindiko tich, to jogo ok bi mor. Erokamano. Koro the moment misiagi to mani siayo dhaw. To mage gik mwadwa wuoke. Wabed uru vijende ma winjo wach mondo 2027 wabed gi Kenya manigi kwe kendo Kenya makare. Erokamano ahinya Jevin. Naomi, wachni mogik ka watieko. Wachna mogik en ni adawuo gi rowere wetena. Seche modongi mondo kore ka wachopo siasa ma 2027 idhi tiko du marach. Koro kapok otiko di marach, ng'eni akanye family ni chal nade, to seche ma jasiasa tiyo kodi no ionge tich kose ingo kik ti kod gi marach mondo wadhi wachope yiero ni obed fair, obed man gi kwe. Erokamano ahinya Naomi. Abok, wachni mogik ka watieko. Atieko mana ka wacho ne ojendewa ma e Luoland gi joluo wate. Ni namba 1 wachikuru gi itwa gi Moburu Odingo wacho, mane party leader mar joluo en momiwa direction.
To mogik waduokuru lwetwa ne William Samoei Ruto nikech nochung' kodwa 2007. It is high time ma wambe nyaka wachung' kode nikech okelonwa development e Luoland mapok waneno. Wadhi wagone uru kura, aiure dhao, Nyasaye mondo ritwa. Erokamano. Adrian, wachni mogik. Adwa wuoyo gi rowere mar Jo-Nyanza, Joluo. Adwa nyisi gimoro ni political landscape mar Kenya obadilika sani. Onge ng'at moro ma dhi bedo piny wuoyo kuom tribal politics. Kik wabed on the wrong side of history. Wabed kod politics mar agenda. To kanyisi kawuono ni wekuru bedo kod Ruto nikech mbadi onyisi, nikech wanga onyisi. Kaw bed piny mondi analyze kaka politics o change, kaka politics mar agenda work. Mondi chung kod presidential candidate manyalo tini kaka Edwin Sifuna. Erokamano. Aya. Erokamano ahinya Adrian, erokamano ahinya Bok, erokamano ahinya Naomi, Jevin kachiel kod in Judy kuom kawo thuolo mar odiochieng' ma kawuono mar biro e twak. Nyaka Oromo gi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani machopo e giko mano mar twak marwa mar Mbaka Oromo duond rawere odiochieng' ma kawuono. Kwe emiwacho ni e ber budho kendo kwe emoloyo gik moko duto. Kwe emomiyo wadak kanyakla, omiyo jogo ma bende gombo donjo e siasa wanene waketo kwe mbele moloyo gimoro amora. Nyaka Oromo gi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber kendo ibed kod odira makare. Nyaka kendo warom tich abich machielo. Nyinga Joyce Oduor, oriti masani.